Ilogo ni chiel. Yeah, Brenda. One time. Wach mari mogik. Wach mara mogik an be adamed mawacho ni kit scrutiny ma waketo e national government gi kaka itiyo gi omenda ne japiny wabed ni the same amount of pressure ma waketo ni mondo wane service delivery gi national government watime nyaka e counties ka nikech counties ka ema genowa nitie ni dipo ka chieng' moro wabedo gi sibtal maduong' Siaya kacha marom gi Kenyatta to mano timre mana ka wa make sure ni pesa madonje counties itiyogo maber. It is not enough ni wabed ni wago koko ka ni miuru counties pesa pesa mimiyo counties ni idwa ti kode nang'o. Wabed ni wane jok matemo wabed gi duol achiel no mar dwaro nikech ing'eni seche ma pressure cha nitie to koro waseneno ka wan gi riwruok e paro to wanyalo chopo gima wadwaro cha. Erokamano ahinya wakili Brenda Ongalo kuom bedo kodwa kachiel kod Kevin Osido jalony weche mag telo kendo jatatije ka County Governors Watch kuom twak kendo wagolo dok